Asante. Amor kendo achiwo mos ne nyikwara mogi kuonde ka kuonde maginenowa ka gintiere kendo Nyasaye mondo gwedhwa ka watwa kawuono. Erokamano machiegni ahinya Ratil. Aparo ni thuolo mokwongo mibiro Ratil. Ka samoro weche bede maliet kata kamano. Wachwake achwaka. Kanisa en chumbi. Mano ndiko. Kabisa. Mathayo 5. Chumbi ni omorore. En mandhem koso onge e telo mar piny. Gima timore kawuono gi kanisa en ni ing'eni nitiere gik mang'eny ma donjo e kind tayo chenro kod weche ma kanisa. Miyo kinde moko ng'ato nyalo galo ni kanisa odhi machumbi ne odhi mobedo mandhem mok winjre. Yes. To gima timore en ni kinono kendo kifuono maber tibiro yudo ni kanisa pod loso kendo wuoyo kendo kinde mathoth chiwo chik kendo tayo oganda mag jopiny kako nego bed ni weche timo. Gima timore ni ng'eny ni samoro jofwambo ok kaw duond kanisa kako winjore. But kanisa wuoyo kendo ochung' mongirore. Nyalo bedo ni nitiere bathe mathin mabe asewacho motelo chien kacha ni nyalo bedo 2-3 moko makamoro ok tim gik moko e yo makare. Nyawaneno ka ilawo jadolo ma Jesus Winners Ministry e ndara ma Thika Road kacha. Nyalo bedo 1-2 go eko to konyiso ni duond kanisa tho kata kanisa ni otanda kod sirikal. Kanisa ongirore kendo kanisa chung tesre mar neno ni sirikal otimo gima onego bed ni gitimo ne jopiny. Samoro nyi paro ni kanisa dhi ahinya machiegni gi sirikal. To jomoko bende penjore ni joma nie sirikal gin achiel kuom jokanyo mag Kristo kata joma dhi e kanisa bed ni samoro gidhi e kanisni kata kuonde lamo mag Islam kata gidhi e kuonde lamo mag jokristo. Giduto gin jokanyo mag kuonde lamo go. Penjo ma penjore karkani en kanye makoro kanisa kete e kiew ni kako koro biro to koro biro ahinya kako ubedie to biro bedo maber nikech samoro kanisa bende dwaro jok machal kamagi jolemo kata jodolo lamo mondo ji oyud gwedhruok mondo ji oyud telo mondo gik makamagi obed tintiere piny kosa yudgi dipo ni telo koro keto kiew kind kanisa gi jotelo koso ang'o matimore diere ka? Neno na wuon kaka jadolo en ni kanisa onego bed ni nigi thuolo mar nyayo joge magin waluong ni jokristo. For this case mar nyayo jokristo kendo tiego kendo ikogi mondo gidhi e gik machalo kaka siasa kendo gikaw lemo kuondego ai gikel pogruok ka ginie kuondego kaka jokristo ma otiegore kendo losi kendo rito ler mar wach Nyasaye. Omiyo mano ka timore to iyudo ni bathe komachielo samoro siasa dhi mabed kod chilo matin. Omiyo ok obed kod ranyisi maber ahinya. Omiyo samoro ka uonde kata ni ji ni alap mar kanisa alam moro to weche miwacho kacha gin weche mapogo ji, gin weche mag ayany mok kel ne Nyasaye duong', gin weche machochea ji mondo obed kod pogruok kod lweny obedie. Moko be gin miriambo mi hata ka kod kacha. Kochopo kamano to kanisa bedo kod dikruok matin wacho ni oyo wadikre uru ubira ahinya ka endi. Mano en achiel kuom gik mamiyo samoro nyaka waket kiew ni kik wasuda ahinya. Ang'o ma samoro ok ang'e kama timore ba nyalo nyiso nikech in jadolo jatelo gibiro iri samoro kata ka chieng' ma ok en nyalo bet ni nyalo biro iri kata ka chieng' ma ok en chieng' kanisa ni jadolo alkwaye ni mondo mi bi ketna lweti lam na mondo yore na odhi maber gik machalo kamago. Nang'o samoro pok waneno ka kanisa luongo jogi mondo bed kod gi piny kasiemo wang'gi kata mana ei kanisa ka sama gibiro kata ni gibiro lamo to nyiso ni koro kwayienu mondo wuowe kawuono kanisa wuo kodu to kanisa nyiso ni magi matimore ok ni kare ka opogore kod rito ma samoro gik moko kethre kaka kanisa golo duonde. Gima timore ni mang'eny matimore e tok jokon kocha mok ok nyal fuol. Kaka an jadolo tich mar Nyasaye matiyo ngeche ni omiya thuolo mar winjo gik mang'eny ma ji kaloe. Josiasa go be kale gik mang'eny, moko dwaro lamo, moko dwaro hoch, moko dwaro notagi e yore moko dwaro ni kata konyne gi nyithindgi ma chal ka bachni kama. Omiyo mago watimo mang'eny gi chien kucho kendo walamonegi ok wanyal lando ne jopiny ni timore. To gima timore ni sama josiasa obiro e kanisa ing'eni mabe nyaka koro obed kod ikruok. Moko biro ka gin kod ting' mapek gik manyegi kale jumani kata gik manyegi kale wigni e tich kata e alap mar siasa gin kod chuny mojony modolore. Moko be ni kod chandruok gi giwegi. Moko samoro kata weche mag kenyo balogo, moko samoro nyithindgi bende kalo kuom gik mok kare. Omiyo
gin giwegi kaka dhano, kaka ng'ato, kaka member of parliament, giting'o gik mang'eny. Omiyo sama jaod bura kata MCA kata governor kata jatend migawo moro chope kanisa, kora wuon abedo kod dikruok matin mok ayudhra chako goye tang'ise nomero unu jokue, unu timo gik magalawal machalo kama. Thuolo maduong' mongirore mango en ni mondo apide chiemb chuny, mondo ahoye, mondo wach Nyasaye mafulo omiye obed ne pi maliw monyalo modho mondo chunye oduogi. To konyiso ni monowa siemo gik moko kare. Wasetimo mang'eny kendo wasiemo mang'eny. But dwarona en ni mondo wadikore kaka jodolo, kik bed ni kinde ka kinde igoji. Miyo josiasa biro luoro biro e kanisa ni kacha kidhiye ten mana rodhi goyi tiyanyi, tiwacho kaka jakuo, iwacho kaka ing'ama rach machalo kamani. Wakel josiasa machiegni, gin gi ji, gin ji kendo gin kod dwaro machal kod in kod an bende. Reverend, kiseng'iyo nikech josiasa kata telo mar piny